E teri makare tich adek ma kawuono mar tarik 27 dwe mar abich higa 2026 machiegni weche manyien e kidienindi mar dier odiochieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula ka weche gi eki bende inyalo medo luwo kokalo e mbui magwa mag tudruok manendo Kala TV live e Facebook X at Kala TV ka Organizing committee and leadership together with the Kisumu leadership. Today we are here with Dr. Ron, we are here with Adui and many, several leaders, MCAs, but for today it was just a consultation with our Kisumu Central officials. We are encouraging all our people to turn up in large numbers because it's a defining moment for our party, it's a defining moment for our party leadership, it's a defining moment for Kenya. It's a day to reckon with. Oganda jodinjo salam e kaunti ni ma Kisumu oriwore koda jowete Wale wanyama tunaambiwa ya kuwa tuweze kuwale wale wanyama, lakini pia vile vile tuwape majirani zetu nyama ambao sisi tumewachinja, hata kama sio Waislamu, maadamu ni majirani zetu tuweze kuwakumbuka. Lakini pia vile vile wale watu ambao hata kama wako sehemu ya mbali, labda hawaishi karibu na sisi, lakini ni watu ambao hawana uwezo, pia vile vile tuweze kuwakumbuka katika hii siku ili tuweze kusherekea sote pamoja. Kapo non mane kaunti ni ma Kisumu en ni oganda go eko mosebedi koroch How the residents of this area have fought for civil rights cannot be forgotten. How the residents of this area have fought for civil rights cannot be forgotten. The local residents of this area have a place where they can feel safe and secure to come and lodge their complaints of human rights violations. You realize that it is very difficult for a member of the public to go to a police station to report police officers. And so, hence the significance of places such as this, where they can come, lodge their complaints, and feel safe and secure that there may not be reprisals for lodging those complaints. My name is Commissioner Ken Williams Nyakomita, Commissioner in charge of Nyanza region from IPOA. Us as IPOA, Nyanza region, will actually also ensure that we work closely with such particular establishment to ensure that, first of all, in terms of confidentiality, we get information in terms of confidentiality, and also in terms of protection of the vulnerable personnel who are actually reporting those particular cases. Wameletewa hiyo sia, wameletewa hiyo sia siasa. Mtu mmoja sie community, tutafurugwa, tuchokorwe, tukubali, alafu serikali iundwe, si tukiwa nje. Ni opposition ama ni serikali? Tunauliza kazi, serikali ndio tunauliza kazi, na mko na haki, mko na haki kuuliza serikali kazi. Watu watafute kura. Ka otelne koda jatend migawo noendo mochung' ne migawo mar teko kod modhi James Opiyo Wandayi gi piny owacho ka ojiwo ni kuom kinde malach oganda ma kono endo thothgi ok osebedo ka nitiere koda teko sitima kendo chenro ma kamano koro dhi konyo malich mokalo e bero wechego eko. 15,300. We are connecting to the national grid an additional 15,300 homes in Kwale County at a cost of 1.8 billion shillings. Na hiyo kazi hatutasimamisha mpaka kila mwananchi hapa Kwale County, hapa Msambweni apate umeme, apate stima ili tujenge nchi yetu. Hii serikali ya William Samoei Kama inene katun mamori ipo kama inene katun mamori ipuonjori weche mathoth ibedo kod mor gi nyiero motimo puonjori weche mathoth ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi bang' skul chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. TV machiegni pacho ma.